Oromo. Okiny makawuono weche mabende jofambo magwa biro bedo kaluwe kor gwenge mopogore opogore abiro bedo kami weche mabende biro bedo kiyudo weche magwany manyien chakre saa 7 saa 1 mar odhiambo kanyakla kod saa 3 midhiambo. Okiny makawuono wachako gi ng'anyo mago mag lakteche e kor gwenge mopogore opogore kabende lakteche e gwenge 6. Chano chako ng'anyo duchi makawuono jofambo magwa biro bedo kang'iyonwa ng'anyo makamago ka biro bedo kadhi nyime. Mano county, mano ma Mombasa, wantiere county ma Kisumu, county ma Bomet, Vihiga, Nyamira, kanyakla kod county ma Nyandarua, mabende lakteche biro bedo ka ng'anyo ka bende gi ywak matamre gi nono kaluwore gi deko mag omenda gi. Chakre mano wuok tich mano mar jumani, lakteche e gwenge 12 ne obuono ng'anyo duchieng' makawuono. En mana ni moko e gwenge 6 kinde gwenge 12 makamago nosechulgi osara magagi. Koro lakteche mantiere county ma Kisumu, county ma Mombasa, Bomet, county ma Vihiga, Nyamira, kachiel kod county ma Nyandarua bende duchieng' makawuono biro chako ng'anyo margi ka bende giwacho ni pok ochulgi. Wach makamano jofambo magwa biro bedo kaluwo e kor gwenge mopogore opogore. Kopogore gi mano bende nitiere romo